Ramogi wa oro ote maga kuyo kachiel kod lit ne familia wede kachiel kod osiepe mago maga jathum marauma Princess Julie mowito ngimane. Kabende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Kawadhi mbele wadhi e gwenge mag Tana River kama ji ang'wen onegi e gwenge mameti e sub county ma Tana North e county ma Tana River e kinde gwandruok mag dhoudi mosebedo katimore e county no e thuolo mar juma achiel mokalo. Gino makoro kelo kwan jogo duto mosenegi nyaka 18. Mae timore e kinde maduol mar governors kokale jakom margi Ahmed Abdullahi okwedo wacho bila mago kwach kich mako governor ma Tana River Dadho Godhana kagiwacho ni kit kaka nyomake en rocho ratiro mare. Obila mago kwach kich nyomako governor ma Tana River kod jaod bura magalole Hirabai Said Buya kitudogi kod nyayo gwandruok mag dhoudi e county ma Tana River. Jodak e county ma Tana River koro dak gi luoro kaluore kod dhaw mag dhoudi mosebedo katimore e county no. Mae kaluore kod tulo mosebedo e gwengego ma oseweyo ji 18 kowito ngimagi. E thuolo mar juma achiel koro, jopiny osebed kinego ka ekind tarik 4 kod 5 dweni, ji 2 nonegi e gwenge mag Anole e sub-county ma Bangale, ji 2 ne onegi e gwenge mag KBC cluster e sub-county Onogo ma Bangale, ji 4 ne onegi e gwenge mag Naningi e sub-county ma Tana North, tarik 10 ji 6 ne onegi e gwenge mag Matangala, sub-county ma Tana North, kaka wuono ji 4 onegi e gwenge ma Meti, sub-county ma Tana North. Dhaw mag dhoudi kod nek mar jopiny koro miyo jodak e gwenge ma dhaw jathoro bedo osechako dar ka gitemo reso ngimagi. Sisi hapa wake zetu, watoto wetu wamekimbia. Manyumba ni kama vile mnaona hayana watu ndani. Wakati watu wamekimbia namna hii ni rahisi kwao kuja kutufanyia kitu ambacho si kizuri. Jodak go koro kwayo jogo manigi gige lwenj ataro mar chik mondo yie olu chik mane ogol kod ogai mar obila Douglas Kanja mar duoko e lwet obila gige lwenj ma jopiny nigodo ataro mar chik. Wale walio na silaha mabunduki waziregeshe pale, alafu baada hizi clashes zikiisha waende wapatiwe. Hii jambo mimi sijaona ni jambo mzuri. Si fikira mzuri. Unless hiyo bunduki serikali wamewapatia permit ya kukaa na bunduki, ndio inaweza rudishwa pale ili isifate kukodishwa. Hawa ambao kwamba walio na hizi silaha ambazo kwamba wanazozitumia kwa kuweza kuwadhuru wenzao, tunawasihi tafadhali waharakishe kivyovyote vile hizi silaha waweze kuzisalimisha. Katobedo ni sirikal kokalo kuom jatend migao mar arita Kithure Kindiki ne oketo kum makumo wuok oko kochakore sa 12 otieno nyaka sa 12 kinyi kaka yo mar temo kelo kwe gwengego. Jodak ma Tana River koro wacho ni sechego ok owinjore ni mar dhao kinde mathoth muoch odiochieng' alanga. Vita hivi kiangalia toka zianze, hakuna vita ambavyo watu wamepigana usiku. Watu wanafanya uvamizi wakati wa mchana, asubuhi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa serikali isiwe tu imeweka wakati wa jioni peke yake. Vile vile mchana kuwe kuna serikali ama kuna polisi ambao watashika doria. Bendegi kwayo sirikala mondo yie othul oko kum makumo wuok oko gotieno e gwenge mitime ohala kod kuonde mag lamo. Sisi si kwamba tunapinga kafyu, tunaunga kafyu kwa ajili ya usalama wetu. Lakini ningeliomba kwamba hii ni kafyu upande wa Madogo Center na Maroro Center at least iweze kuondoshwa. Kama haitaondoshwa iwekewe muda mahsusi, kwa sababu kafyu zaidi iathiri ama kafyu zaidi iweze, ili zoezi la kafyu zaidi iweze kufanyika sehemu ambazo kwamba zilizoathirika. Tafadhalini tudumisheni amani. Kaluore kod dhaw mag dhoudi e county ma Tana River, obila mago kwach kich nomako governor ma Tana River Dadho Godhana kod jaod bura magalole Hirabai Said Buya kitudogi kod nyayo dhaw mag dhoudi. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango meko mar governor ma Tana River. In Tana River, we are there again to ensure that our brothers and sisters who occupy that part of our country also safe and secure. Yes, we have arrested the governor of Tana River because the DCI and his team want to carry out some investigations that reflect what is happening in Tana River. Thank you. Kata kamano, duol mar governors kokalo kuom jakom margi Ahmed Abdullahi
okwedo wacho bila mago kwach kich mako gavana ma Tana River Dhadho Godhana kagiwacho ni kit kaka nyomake en chocho ratiro mare e bwo pen chike ma pachoka. Nyaka gisani sirikal temo matek mondo tem kelo kwe kaonti ma Tana River. E oboke moyiedhi mar piny owacho, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne oyango gwenge 12 ma Tana River kaka kuonde maricho nikech nok mar arita. Kindiki tok poro wach kod duol mochung' ne arita e pachoka nowacho ni kum ma kumo wuok oko kochakore sa 12 otieno nyaka sa 12 okinyi biro dhi nyime kuom ndalo 30 mabiro. Gwenge moyang kaka kuonde mantiere kod nok mar arita gin Madogo, Areri, Saka, Sala, Mororo kod Mbalambala mayudore sub-county ma Bangale, kaachiel kod gwenge ma Hirimani, Hosingo, Dukanotu, Chewele, Naningi kod Bura mayudore sub-county ma Tana North.